Percent. Koro mano wabiro ng'iyo to temo kwano bende services momedre go. Iwinjo mostly services sani mamedre gin e digital platform. Iyudo ka e mbui kanyo nitiere a lot of services mar new mar created every day momedore. Mamoko biro gi opportunities mag tich. Gimar adek mowacho en gima iluongo ni public debt. Public debt tiende ni ne, gope ma mar jopiny. Gope mar jopiny mokaw ne jopiny gi sirikal nikech sirikal ema make decisions on behalf mar jopiny. Gopego osebedo katuro Kenya kuom higni mang'eny. Gowi maduong' ma Kenya nokawo maduong' ahinya ni man en notimgo SGR. Nengo no gowi no oseturo Kenya nyaka sani nikech seche te iyudo ka budget mogo ok rom gi gik mwadwa timo. Koro ichuno ni nyaka wadhi wahol kendo. To sama ohole no gowi no ing'e ni ichule to kichule tichule gi gima iluongo ni interest. Koro medo bedo obedo mapek. Gowi go osemedore to nyaka higa mokadho. Koro sani gima sirikal ne temo timo, gima sirikal Ruto temo timo en temo chulo gi. Emomiyo otemo report, otemo wacho niya, kuom gowi go osechulo moko nyaka koro kama wachope niya. Gimar ang'wen mowacho en gima iluongo ni expenditure. Expenditure ka wan gi expenditure ariyo. Nitiere mitimo gi sirikal miluongo ni public expenditure. To nitiere mitimo in iwuon kaka dhano miluongo ni household expenditure. Tiende ni iwuok idhi ng'iepo. To ng'iepo sama ing'iepo ing'e ni ing'iepo gi pesa ma in go. Pesa ma in go no ema miyi gima iluongo ni purchasing power. Ka in kode mang'eny tinyalo ng'iewo gik mang'eny. Ka in kode matin tinyalo ng'iewo chuni nyaka ing'iew gik matin ma samoro ok nyal romi. Kamano bende ne sirikal. Ka gin gi pesa to ginyalo purchase mang'eny. To ka, sama government otimo gima iluongo ni public expenditure, mano e kama tije mag sirikal wuoke. Nikech sirikal expenditure mar sirikal en ni gibiro gigero ndara. Kanyalo chiwo gi thurwa kopo ni ogero ndara, oger ndara, ndachwa to noselosi wan gi lam. Kopo ni olos ndachwa mowuok Mbita kadhi Homa Bay, okay? To ji mang'eny ondik kanyo nikech nitiere dhano matiyo jolwedo laborers to nitiere professionals bende to nitiere kata mine mauso ne ji nyuka and all that. Sama sirikal o spend no e sama tije sirikal wuoke. Sirikal kata kobiro gi project maduong' mar wawach kata ni loso pi. Sani nitiere pi miloso thurwa Kasgunga ma sirikal ne loso. Sama ilose no to en pesa maduong' nikech tich ng'eny. Koro tijego idware ji, jomoko tiye gi lwetgi. Tijego ema iluongo ni public expenditure. Tijego ema chiwo tije ne jopiny. Koro Ruto temo wacho ni public expenditure no be omedore. Sama tije public expenditure no onge, tiende ni sama government ok spend mondo gitim project kamoro, to economic growth be onge. Nikech Matiende ni in korka kodi nyaka sani nyalo wacho ni kaluwore kod okenge go ma bende koro nowacho ponono koro uchumi ma pacho kae bet berbere kata obedo ni japiny to pok owinjo.